dia da dande ko ko ni ko wi aburu ni ndege Japolo ke ji di kula ai bacha ko ngama mu lagi teral lai pandai re sino Fute matamo pimo futu tek ma ana fundi ndo na training measurement ko biu ka measurement alaka yeah ko kata gi tich ma ni chono ni ka pimra ni ka mondo tina Osiro Awo matimi in chenja akwere ni ringilielo tapto ki wiji kilo ni ngana koro ya Osiro nyakwara wiji Nyaka nyomo ko Iwinjo Aseko yuda la kama ngeny mali Kore konya tinega Do na kwiri we chamo nyote we kigododo Do mane mana kwiri la ka Indong nyomo kero to ando mundo na denyo konya kana chama ai Omena mabiro go eliel ka go dala ko nyonjo Do na kono mena ni kunge chwaki Angman mimi ya dakini miki tamana nyatini masara ni ko baba wa mundo chama To kini nyakwara mundo kuchamchimu kancha ya eliel boyika kancha ya eliel jirunka Madi eliel boyima wabedo kan pain I'm still young beautiful and we ko mondi samba pimu ni madonna pimu akoni ka eliel boyika dongi ana mabiro gi nyoyo kod mutura ma jolango no dagi an makelo ni kama chamo dak ni tamri Angmi yana mi yakmin tindi kakara Sami si chamo giuto manya pilo iwinje nyakwara manya pilo kise yuda pilo ti chamo imuda chiel kama di modhe iwinja kwara umtimo ki food okadwa pimore kamonde mara apade yani mondo pamu kama biane Osiro ine no fundi no mia na pimre do ingeni Da ubiro Siro akelo dani menyien ma uonge tabu gi wach dani no jaber mali Dogda tangu ni kwaru madwang ni mato makoro wo kanyo madongo jamba sani koro seka gaiti na duong mad koro nyinse real ni ya duong ni Osiro to poli nyakwara koro kwaru wang ni koro ma beda iwinjo pima food adwa no dia twang kanzo da uko biro yudo kan gi kanzo maler kabisa kwaru nyadundo wasomna na nindo paga boro nyadundo kwaru pime aya pim amba aka compare Osiro kutimwa kamana Osiro no alan 24 winga gibor Osiro wiraj witite biro maraj hangma tim do nyanga jigo mbaka jipimo refu tukare real witini ine mitwangu nanga ko so ane mitwangu na nanga kendo luliti to bor 34 kwaru yo ndike ke talk book wiemo wi Pimo kama Pimgi nguta ka malo Siro ya Okachop kuya wa kwaru Kura bibi minade ni Yede wika Ikilwa pim Pimo nus Kaya pimo nus Pimgi nguta Siro Ka Tukilo krika masama pimi we pulri singa chunga kana Kwa gini kitura Ani yedu Ngina wait na nge Wawa pimi kama Nus N26 60 Kuro Siro Gimo mi pima ina chiel Aol Ni koro magi madwa tiyo go pimo lil malichni Magik moko ringe kama no tuona pini okanya tumo pie fridge Sawa tu Wawa manga katimu ama ko kabidonje tagrupo kabilagi Kwaruno bro ngeni an nga bro deal kode according yo wona tugo kode an Timono be pige no kanyo no weni ngato uso na chok pesa te Ko biro to do mana ka pi atiyo go te kech magi ki pesa tiyo go makata mana mataka wene yo Pi madu makata dala wanuka tigo ni koro ni madwa tiyo go do nikech wuon dalo tamore no kanya tumo Acha ikai amba bala to mana molil Wuode madhi luokore go sebe bang bedo mana matu Okatiye boka kete Nyakate, what are you doing? What am I doing? Manade mi penya do ine no ka tumo pi. Kanyi mi tumipi. Can you look kami tumipi? Ne.
To tap nite dala kae. Bitimo maber. To Makara ma konyi ka una pigi ni ket na kar kae. Ka ati kwani. Ket na pigi no kar kae ka nyisi gimo timore. Dine okera ma erigo. Dame do kera ma erigo bedo ka bire pinge na ngena sini dwa ni luokri koro. Ikete mabori. Kera ino na kete gi kar kanyi ya donge bungiani. Ino na tinge gi kanyo sa kete gi malo kucho. Nyaka itimo gima ok nonkono got. Luka ne bine. Kon. Duogi koni kanyi nya lutori ge pi. Duogi ka e kama. Makna gikmo. Tamakri ango ya gonyu. Makna ka. Gonyu wuochi nya ridori e pi. Dino kera ma erigo nyaka ting. My sweet wife. Ma gimi nyaka gima sodi ma. Adi puke. Echo ite ya. Okati. Wanje mano somo China okanya dhi kamano. Aya kel. Ipani uru gwen chatima. Ang'e nore gik moche timo. Kare mite sport. Imite sport me gi ma e. Sport kende. Imite gimoro amora. Ai. To Help. To ang'o timore? binge jamoda. Nino kuma mi abiro tumo pika. Ne wache moko mofuo. Ni baba unyalo nyisa ni kika tuo mpie fridge. Ni pesa odwa choko, odwa dhi puonjo godo. Atuka mawuora. Kawuna lunge nyinge atuka mawuora. Owacho nang'o? Kika tuo mpie fridge. To gigo an we monde. Fridge no ane managere. Kane podan chole sotho. Ane maoro pesa ma atuka mawuora ema okunyo ogi. Hey! Dau biro. Nya yudo dani mawendo. Dala kai dunu ko dong marach. Gik moko ok tim. Akwari wai wajdan no mondo mana tik pimi. Titi dongi se tiko pimo se. Adang paka tiko pimo koni. Atiko. Kon dongi se pimo. Kara no koro kaka pimo koni ni. Kazi ni titi twang nus. Tito nus na do sere. An ko ka pim. Ko ni wango. To kimia gimoro mana tik pimi. Nyaka kamia kama na ngado ni. Ngene ambia monda tik pimi kama titi twang kanzu nus. Idi go to koni idi bedo du koni to koni ingila. Kora migi mo. Hey, sio nyakwara. Ibe mimi dongema. Ili dongema. Hey. Aje pesa yake to kai. Nikate koti gi ya koni. Adi migi moro. Osiro ang ni chiel tong ariyo kawuono ang ni cham kendi. Ine mo ang ni cham tong kendi. Aketa beda ngwen. BP ma ani ayo grip chamo kan ngwen. BP ma gi koni. Chem ka Kora lokra na ngozi. Okichungi koni dipim. Ando koruki wuonda pime, koruki wuonda. O kadhi wuondi an mawacho ni osira an mawacho ni gidogo kidhi wuondi. Ancora mai ma capim ma folo capim nus. Apimo. Maka gole mala. Koro koni pimo 32. Ki mede 32 biro 60 ga. Ga ngwene kara man koronge pitina na pim kani. Koro kata pra 60 ga ngwen. 60 ga ngwen. Okay. To apenji. To woruno ne ni dala ka wuo. Baba. Baba poka neno yan poka ba. Koro kapok inene. Koro woruni. Otimo na makosa. Makosa motimo na mokuongo. Makosa motimo na mokuongo. Koro beti. Chunga na ikon. Okaero gani? Chunga koni sero. Woro nyo chwanya. Ka sara nu wuok maloka. Asara ni akia kumodhi. Asara no se wuok. Ikia wati no? Kage. Ikia wati no? Kange kwaru. Koro winji. Japolo en wuru na nyuole. To ko ngama ber. Gimme to ko ngama ber. Japolo nyalo tedo chiemo ot kai. To gimiyo jomoko. Hey, chai, omiyo jomage. Ka uteri kanisa. Jesus yo. Satan. Ngama? Ngawa. Ang'o miwacho? Ithuogi nyathina. Zakaya, na zakaya duwaida. Zakaya luone Zakaya. Owinjo sir. Okanya tu na kaka wacho. Iwinjo. Omera building makweto building magero disimiti hizo kama Neno ko saido. Na ido raj kabisa. Ndio mko ni chunga wewe kama. Ariyo. No, siro. Iwo kore ko sio. Yes, too bad. Usiro na sama guogi wuru webuyo. Asale. Apenji Japolo. Kauna yombi ambe kora yombi. Japolo. Ambe walking yemalo. Japolo. Awol gipile ki wo kora dan mangumalo kama. Japolo kora yemalo. Mko ni the building magero gisimiti gipigi everything. Ni do ichungi malo ka ngi pimoji. En maro ko sok malo. Chiko Mari.
No. Awuogi nyakwara timona gima timona chiko itikana. Ok mari. Duong idwa ni kendi yera winjo kiwacho. Pod ithuo nyaka nyakwari gi wuon gi. Dongera. Dako mi kendo gidwa go. Dongera. Kwaru mana nyise. Oluore. Kendo mar kwaru ina kwa shanini. Osiro. Na isi nango. Sani wane tuyo. Angara kiremba sana dia kiremba era shida. Tuyo mane. Sani mo kone go karamba kendo. Osiro, owacho ni wanyango? Tuweyo. Diomna mandasa cham. Tuyo mane miwe? Wamni pilau ko pil. Omna pilau. Don nyakino mi pilau. Na la toge chwere. Japolo. Timbe gino wasi kwiri. Ha? Ngia ka kinyano, timbe gino wasi kwiri. Baba lor piny richo. No. Ame ni malo ka wona malo. Lor piny. An malo. Amba ni malo. Ju. Siro waya gi buru moko mondi. Mia food no. To osino fudito min fundi. Ta. Kaka to gima ne somo onge. Siro kada. Osiro aika we wuogi weru aika okadwari ka. Poko mona yueyo. De achele wa chelo tani. To 1 + 1 is 11. Winje. Japolo. Ni mano nyakwari. Ne we mula kama na ibro timo. Moko lor piny. Okabilor. Nyakitik wuo koda kan mana maluka. Ise chae nyani pana nyadundo. Ingeni tabia moko ni ise chae ga ile pana nyadundo. Tabia moko ni kama chalo mag jo China. Kaka bana. Asene ni kod gi kaindi. Iwinjo gima. No, asene ni kod gi kaindi. Ingene okise bedo kiri ingene se sombi. In babu hata luo nito sitimoka kile pachiringo kanye. Wisa no moko. Iwinjo Japolo. Nya nene television kaindi. Kan wuoyi moko riambo ja China ni en gi corona virus. Jo China lokore mani I don't have coronavirus. In corona. Ngama wuotho. Ang'o mi pondo kidanyo. Asarani okapondo. Awinjo ngene ang'ama ne giro. Sani ngene wane chuny lemo. Sani walamo lemo madongo dongo. Keka wane tuwe walamo kuro kama wadi mbele gilemo kama. To adwane mana chiko ita kaka piny ringo. Awinjo gik madhi mbele. Ta awinjo kaki wuoyo ikelo gik moko mabe okony. Ang'o mokony? I know your problem. Ini kia gimoro ni coronavirus nitie? Emi wale musani. Ila mango. Mondo corona tuweche go kik makwa. Idono ko makini biro dhikanya. Ha? Iwinjo Japolo. Yani you insist ni dwa kendo. Akaw madam obiro week manyien. Kenda twango kanzo maler. Onyako ma jalemo. Baba idwa tho gi jaigni. Ha? Sari kendo kendo jaigni. Wa calculate. Idwa kendo dhako ma jaigni. Idwa kende sane. An jaigni. Kilo 70. 70 divide by 2. Ija get divide now. Divide gitu command you manage the photo count. 35. I see the way plus 2 37. Bas manage yakubuda kim. I see when ngamukola to. Anaja ignedi. Ha? 37. Ida kino mbasna. Makosa dikanyi. Japolo. Asti wena. Ochuodo. Alugi nyingi ochuodo. Waluore dalaka. Nasi ko nini kaw gik moko mori dar idhi go dalani. Ingama ngongo sa wengiya. Piny ang'e. Jinya kawinji. Piny winjo ka go igo kuko. Jinya kawinji. Koro jaduong maduong. Jinya kawinji. Fuone kanyo. Koro ji winjo ni koro igo kuko jaduong ma dalane. Ni dawo gi jowuoti. Okadhaw ko. Na wiye dok piny. Agolo fuo ma in go amedo ni rieko. Ji winjo ni golo kuko, ji winjo ni ran. Nyathino semia dokadi. Nyathigo tungo semia dokadi. Ngawa. Osiro. Ogolo kure. Ni nyuolo nyako. An ruodho konya nyuolo nyako, in nyuolo nyako. Dak ni nyuolo nyako. Inyuolo jokuo. Asarani gi Japolo achiel nyuolo jadi. Okone giwuok kono ka in malo kanyo lor piny. Okabilor. Akoni lor piny. Inya tinga. Imaka mus. Imaka mus. Lor piny. Ilor koso gi lor. Ini nyako we maka inyalo goya. Ilor koso gi lor. We mondi ange ka lor. Lor. Miya gima nyon ka. Ketna gichaka. Ketna bao no kae. Japolo chimuna yoki. Bao. Ngame go to. Make mutegno. Make kiko go apiny gigitura. Papa de papa. Lor piny. Abacha ne lor piny. Inyalo. Nyere wona mor. Gima nyalo mora dala kani nyako. Gima da isachiel. Nyako biro. Kwano duto mipango ok bitimore sani. Nikech in wuod dala ni so wan. Kes ma wan go duong.
mingine asara ni nolal poko yode kaka nwa make olali kia kato dhi ka police kato dhi kanye kambi jolwen kato dok China kisane to sani ko dok tingene manwane sida mani ngene coronavirus chakara chaka dalaka koro miyo gima dwa nyisi enadi sani onego concentrate kaka idwogo asara ni bag ok ni chaki bido wechimoko ka ni idwa kelo ni koro ni idwa kendi wach kendo do we wuoye yimi Japolo wach kendo da we wuoye mana kwiri Japolo ki udo dhako kiwe wuodi okimi wuodi ami ugura mane ne isebe Japolo ya wuora ya timo richo wuora ng'wone gine ke choki gima gitimo wane kindu mag tweyo ma jawarne sandore wuora sandore kaka ni sandori asandore kaka jawarne sandore ya wuor ma diere mani tweyo kinde igiri 40 kabiro twe ndalo 40 mondo mi dhano chiem maber kulemo mag bido dani koro gichiemo maber to koro gigo jogi ma koro tiyo kodi ay Robos Kadasko Teres Kati Basko Damagama oh Sintus Joseph ay Yusuf Somalia oh Bulawao oh Mandela oh Mandela wo oh Loscott Kate Basket Babo de Gagne Iluru Lamo Babo de Gagne wana rodo goi ka wuono ko nyirengo ka uno de rogoi na di maki matek gi teko modhuro de wuoro ai konyore rengo indo kuodho ka ne gina asara no lal an mapura ne sida in mane ruake sida in mane wacho no maka sida ni an makori keta sida ka police obiro ka sani no maka sida ni wach ne no atima to gidi mago ki kes mar gine murdering mano attempting murder kadwa kes moko no abiro bet around upa na onge kama na wuogo be madoko okuvunena we anyisi ka ina mane kunyo to gima dhi mbele kanyo pigni da ponj godo wadu ni do dhi somo daktari kikia oya bro to molele mano ngawa tuya tego Japolo ochuodho yae dhi somo daktari malercha donga mami kawuono kanya tumo pikanyo kawuoni uso pi ochuodho isomo daktari mara ngo manyotu o dala ka ochuodho nyati ni dhi wuok dhi somo daktari mara ngo to an kane sani gima dhi somo sani an adwaro pesa ma dhi somo go los ini dhi lo pesa no kanye pesa ni dhi lo kanyo dhi somo go lono to an containers mana ago Uruguay do na kelo dala kae to mage de mai ka koro pi mose mai you expect container mane no onge chieng ma ochuodho ma Japolo ni nya somo daktari ka poran ka aya ketu wanyisi mano nyathi mabu ene ka Japolo no ponde no au mana gi pesa na mane au ro babo wa Japolo nge tabu ngama nigi tabu ka en baba wi magi mora mawachi to dwani mondo mi otim ene mi gol kode ko bi mai nyaka containers go nyaka pigni dhi kethi mondo koro wanda tero chuodho neno school gima dhi tim wadhi daro jika teda la ka te mondo wadong wadak kae mane gibo bi dar jite nikech ko ere kaka Japolo nyalo biro Japolo koro sani owe wach mar polo odhi somo man daktari marango odhi somo daktari mar chuo nyithi gweni koso daktari marango baba uo wacho kaka sani koro tuo mora madhi tuoe wuode madhi bet ni dhi cheke en maber sani ma kodwar gi mora wuok na okone gidwo yie nyaka atuka mababo ka una lugi gi nyinge ne puka lugi gi nyinge ka una babo ni lungu na tuka ne puka lugi gi nyinge ka una nyise ni onge within this period of this month ne paro inwa wa mano mondi paro ni asemodho nyaka pigni adier donga modho pigni donga tuna nyaka pi modho mai iya sim yo kustako kaya pare kama ntiere ni ai my sweetheart my beloved mulane matunge apa no mor iara mapara nikech pigni naka chayo kanya chwa ko nikech aonge pi ere kaka Japolo ng'ama makonyo from primary from nursery gi pesa na mana oro matin nyalo sani ni kuro pesa na maoro dala gi a lot of money 1 from something million
kasto osane odina odwani odhi omedre asekweri asenyisini ya Japolo onge tabu baba wenga mani kod makosa dongene motamore gigote Japolo de beni lost and found asarani wachane bwana asarani wachane nyakarate wesimu jawda nyakarate wesimu jawda madonge asarani miseke na pressa pile na manyi wesimu jawda kari ukete ki pressa na mani asarani tingeka kurumu kode anga karomo kode mani do ni wachana asarani ulala do Japokana doga kode wesema security wesema security lost and found security no asarani bodo nego beno detained mukani sani do adi China mabende kudogo ai satan gold chin gol move kicha kilungu kan kicha kilungu China madam you don't know though odikani we mukongo and China are you safe and China are you safe and China mu be said the pim dong an embassy company they are samanya lor edi pim corona edi pim embargo edi pim tuman ebola edi pim gik mokote asarani ne buru nego jidalaka samanya lor nan kilo 130 dong ne jogo pimi yes my boss let me elor kia kan nyore kilal ka wasima nyima jawdi ni oketo wagi pressa ka moka yue ini kana ke pressa di inge ka wogi nyakarete awogi onge kaka woko jawda ka wone kana nene ndege ne woko na simu ni by saparo wo odwa I'm from China man China ngen you are from Uruguay kore di China donc no jisini je gumona go benidi lo sonti machines mona go benidi lo sokuno nyakarete ida koma tin makama woy an wori yuri mdu sile misebe de gote an wakonyi omiyo ka woyo ko diseche ma korane wondi ninga mamko embelena isilu ibelena ilungu jawda ni thin kato cha kilungu ilunga na makora mano offer somebody wesimu nyakarete mbinga wuko apenji nyakarete mbinga nyakarete binge apenji ere kaka my beloved wife unyalo kao anga mani property dala kai ni kao migi ogo bise kao kalore pimita we monde madimbele we monde nyakutumpi anywhere mondo confirm en serious wife kosunya lo beda wife to pesana mancha uruka awinyo ni sana pesa man Edward yoro pesa njo makika pesa yoro kara 1 something million yoro kara woto nyepi ne nyakarete ne miremo kado gol gine ka gol pigne yako ka dio insani tumpi tap coach pesa na mine do ida bedo ku daktari man pesa na mine ku daktari nyakarete todongo ida katupika kama nini mano daktari mani mira somo sana ke pesa todongo don kwaruno kwera niki katumo mpino tubate risku didi daktari mano seda ni yuri madung ko madung mane do mara to matin ya wakendo mon matindo gesi onge Undi kinyi goi kinyi riembi ija kiduogo ino dikoni kabuli ja kiduogo ere kaka sani mwandu gatete sani kao iloko mwandugi ni sani koda di medori ni bedo daktari wesema atintange pesa bedona daktari no kadinya konyi daktari ko idi pim tuche gi hospital abno pim yotka koro kidi ka de konya to kriko kidi punyo di tido gweno to ana onge gwen e de konya nango no it's not a problem ibro pido gwene mbele ni melna asarani gimanyi sena chelmo ko nguru bena wuko de gageje ngini suspect ni rengo imanyi ngamanya case ni pokwati ngamanya tunu wadwa mondo wadok chien wawe mos baba nusi ye mondo waduki mos wawe on a free bond ngato de manya dala ki delal escape from Sobibo dong sana de retri okay dong achopa retri okay ithiano dong achopa retri iwinyo somo daktari kikedonje mano nyaka donje niket that my problem mano part of my assignment marage baba kane wawinjore kane wasign
nwa maki no injore ne wadwa mako kode lwedo ne amaki wadwa keti ibedo kacha to baba kendo anadhi somo daktari mano part of agreement kuro pesa na 1.something million gi containers mana imagine ka kuro Japolo cha kusomo daktari batikile maber ipani do ngudu tietho ngata batikile maber othietho gi ro othietho gi sandali ikile maber ambe wanyisi kuro anle sodhu kucho auro pesa le sodhu mara kuro Japolo wege wundo ji pesa ana nge yongelo sodhu misadhi we wundo gaji wegoya I will arrest you wegoya na kodi ka baba beka wana ja arbitrary wadi yile sani okabe wadi kodi yile baba mondo wuo okabe onge kumita kidi ponde ka onge ne ko kidi ka sani kodi yile baba wach ni koro wach idugna pesa na koro kidi wach ni koro pesa nitie ango minyalo somo sani an ka pesa nitie ka pesa na mane aoro 1.something million mudu wako la kama watu miriambo wacho wakima beradier ka pesa nitie abro padi watu miriambo gimanya somo sani anya somo criminology hapana manoraj mano the kao pesa na anya somo you are a criminal anya somo chlorophyle ipunje college man and orthopedic ili somo kanyi encyclopedia penny man University Australia pesa ko ngabi chuo my donor dona inda ko se chuo pesa ingera sere ngiga se moko asira nina waje gibe asira ngene waje karigimikia kapenyi ni no ikegime waje anya sobo kapenyi ni no dange no anoyo edi somo asomo kaje vaga poco puya but no ndekina baro okora gika giko bed ngama ber ano wadwa ngi ingino okinya siema tuyunge pesa ngene baba be kata nyoma kiko baba be ngene en ngama duong sare kokudwa no kendi imagine baba kokadwa no kendi to baba dum to wanto odwa kendo nyakuba mbasi moyi no go kwano oja 70 o divide by 2 plus 2 mola kendo ja mando ke thote wena odwa no kan don't get thought kaso ko tho chake thodum chake wena mano korondo waranda sani to masani ne ka baba ko tho we matin to round off to the nearest ngama chini gi wadgi dongi I like stand off round off here asara bana watini baba ni gwa ko kwano rie ko gigi iriet ndito miliambe mang'eny kuno bana ko dalaka wasekao kaka sana manyoro baba ngini msungu manyoro ne pesa sama nyo maka ne manyi maka ne baba nyo msungu boro ne pesa maka wacho na maka huko kwa masimbo yao reni ding I sent your father a lot of money you are arrested your father is searching for a lawyer luko msungu na gochuna mzungu nukutina yani ago deal gi baba tani we bungu aseto ka pesa I sent to you your father there a lot of money you were arrested we wacho wena lwen mesomo ni mugucho wena lwen gi baba wena lwen lakini wadhi ade kiki dog ni ndoko madalau inge mocha diese jamoko madalau inya urne pesa ko aloka mesungi mugucho na I sent for your father a lot of money ding makara kidnappers ko kidnap ngato nyaka urga pesa kiwe karenwa wanwa maki kareno kidnap nengi namba msungi ingeno kidnap en ko pesa to o irga ko kuchuni en man kidnap no you talk about a thief and a thief appears ya kudunju kuge kia gimano tem sani ne koti moro wako oloko nyakugudu karo chamba sani adi one will see you pingu neni one go beno manyi one will see amomi okadi to kuguyo okonyal kari wacha a lot of money my money sida maria na kiel wa winjire mondo wakawa technical baba kindene wakao wagopare ngene sani kada kigine meloso mo dio nendo maber
onge makosa meteni iki modong tin none gigo chon kine fuo I anya kanje wadu maduong iwuondo to kanisa nibo mukore rombe borego ere ka kamera tragigo to pesa nantigo onge aonge nduru sadaka sani onge jogi okbi joma biro lamo onge Ada lo ka